o prioritize ni pi en gima muhimu ka chiel kwa national kino ka doke county government. Teli jango mo winjo bedni timo kare ka koro weche mag pi medo mana timore kama. Ere gima di nyiso ganda mondo tim. Gikaw chike lwetgi gichak manyo ka gimanyo pi owuon kik gingi weche motenre kod riwruoge ma bende konyo weche mag pi kata mana piny owacho. Ere gima nyaka watimo wanene mabedo gi pi par ni seche ma bende koth koro chwe. Pi daroja winjo kiwacho ni kumia entie joma dak e skul nikech pi odarogi giwuok e miechgi. To pi ni ema bang' thuolo machuok yudo ko ganda onge gi pi. Ere kaka gima winjo bedni koro watimo ahinya te gwenge mondo mi jopiny ong'e thuolo monjo okenge monjo bedni gikaw mane onegi kedo kod midhiero makama. Adwa chiwo leader mano question ma very okay. Adwa chiwo example ma timwa o benchmark go piny ma batho ka jirani Rwanda. The Rwanda government of the more prioritize P. Tokao allocation chiegni ongado chiegni nus mar allocation mar health to duoge okete P. Ma P is almost 85% sorted out. In other words, king'iyo budget allocation michiwo ne migawo mar thieth sani both the national kata kidhi nyaka county government hapa ni en muduong' mogik to yedhe kata tuoche mang'eny mane osiptal gin connected gi wach pi. In fact, kinyalo budget ka sirkal nyalo budget for P to the tune of 85%. Tinyalo reduce budget mar thieth chiegni to less than half. Nikech ng'eny tuoche mathoth mitero ni hospital. Kineno from today neno ka Homa Bay wacho ni gimodho pi mobedo contaminated, samoro ng'ato ochwake, samoro ng'ato okete gimoro to en too much polluted ma ok at the end of the day nitie jogo mosemodhi, nitie ng'ama ok nyal yudo kata time onyalo chwake yudo modhi. Koro kiyudo mawacho ni is practical nikech wa benchmark from Rwanda mwayudo ni it is true. Make onyalo kawo 85% allocation tikete pi to you will reduce health problems chiegni to less than a half. It is practically done. Waneno from what is happening in Rwanda just next to us. Kawa Timoka, Lydia, it is possible we can sort this problem out. Secondly, county government, kapok watch PO better devolved to them completely. I feel ni through legislation, mar county assemblies. They get a lot of P mokuongo kaka rainwater. Samakoth chue mang'eny will be wasted completely. Nobody knows about it. To keparoni or to Kenya en achiel kuom piny ma water scarce country. Koro pi mang'eny mane mar koth lal nono to kotim. Ta feel ni ka county assemblies nyalo kalo chik mobed kata ni en lasima ni kapo ni gero odi koro moro matin to ket kaka inyalo chik pigini mondo kane. To ginyalo kata provide tanks kata from capacity ma 3,000 to 5,000. Family mare dhano adek to auchiel nyalo kawo gi kata mana 3 months kapok the next season be. That is our thinking. Ma can really konyo or issue mar or pi maonge makoro kujimodhi. Then the same county government kaginyalo or cow exactly an example mwamiyogini ma chiwo ni gigi neno from Rwanda. Let them prioritize water. Tumondo gichiwo huge allocation together with the other stakeholders momi teach mar ng'iyo rango wache water and sanitation. We can sort it out. We can sort it out. We can wanyalo bedo gi enough water. Nikitaneno kasa ni serikali okelo through the ministry mar water and internal security okelo water protection unit okelo the police unit ma nyalo
nyalo control the water resources centers to kod point mag water because most of the time pi be obedo affected gi vandalism to kod cartels ma bende nie pi ma tucho to kendo loro to kendo uso timo illegal connection mondo pi maler kik chop ne gi. Koro I feel ni if we can borrow so much what we